Odiochieng' achiel bang' gwandruok e kind obila gi weg matatu ka giwuon matatu moro ma bende ne oweyo ka japuonjre achiel owito ngimane, IPOA koro olando nonro kata nono obila 8. Anyuola mar nyadendi mane owito ngimane ma bende oseyangore kaka Jacinta Achieng' ma jahigni 19 owuok oko kendo oseyo obila kuom tho makamano. Gikwayo obila mondo okaw ting' mar liel ma koro chomogi e kinde ma pod girito ratichgi. Jatend obila e kaunti ma Kisumu Alphonse Peter oyango ni apisas mag IPOA dhi nyime gi dayo dho apisas 8 ma itudo gi masirano kendo lero ni oganda go nyaka yud ratichgi. Wawuoyo mokode mogik Sunday to kane en ka nyamin-gi to nyapo ka nyamin-gi obiro ot, obiro luonga ni nyathina oyudo accident, oshute. To unfortunately nok ang'e ni en ng'ama osetho. Nyaringa dhi Aga Khan kang'e nadhi yudo ng'ama ngima. To kanya donjo nyapo ka yudo mana ma osetho. Nyawinjo ka buok kech nyathina nen mana ng'ama ni oore, nen mana ng'ama ni odhi nyiepo. Ok ang'e gima nyatimre town kar kae. Nyawinjo mana ni oshute, ne nitiere ywaruok to en mana risasi oyude. Koro gima nakwayo sirikal mondo haki mar nyathina oyudre. To ng'ama otimo kamano ok otimo maber nikech bende en gi nyathi to be en nyathi ng'ato. To koyude kamano to jodala gibiro ywak mana kaka waywak ni litnwa. Koro wakwayo mana ratiro mondo bedie to gikonyie kata janyuol mondo oyik nyathine nikech ok wanyal duoke to nyaka wabed gi liel mochunwago gi sirikal. Rach kabisa ni ng'ato tho e lwet sirikal. We have 8 of them who are under investigations, and investigations goes both ways. It goes both ways because we have also some of the people who are there, eyewitnesses, who will also give out their statements in regard to the incident. They confirm that the justice will be served as it is required with the IPOA who have taken over the whole investigations. Wach malit ahinya, watimo mos ne anyuola no kuom